Ramogi en otieno machielo majaber marwakni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore. Weche manyien mabiro ni e otieno ni Ramogi wan gi mathoth ahinya mabende waikoni kotenore gi weche mag ikruok gi siasa motelo ni tarik 9 dwe mar aboro. Ni par ni kawuono en odiechieng' mar 26 nyaka ni dwe mar 7 chakre. Ndalo 13 kende modong' to ganda jo Kenya yiero ni gin jotelo mage mabiro telo nigi kuom higni 5 mamoko mabiro. Wan gi mathoth Ramogi ber koda chakruok nyaka giko. Mokwongo weche manyien mawamiyo pek. Nyinga en George Bati. Kwa hiyo mimi nimesema tutaonana jamaa yule kwa debe. Hapana kwenda kuongea. Raila Odinga orem yuoro e twak mar dayo dhojo lar content Kenya kaka mano otimo limbe gwenge mameru. Duol mar IBC omako chung' ni onge maling'ling mar chocho yiero mabiro. Migori en achiel kuom counties ma osetimo maberie moloyo e chenro mar gero klese mag CBC kaluwore kod migawo mar somo. Ramogi machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag oimore inyalo ndikono e namba 3600 kata bende inyalo luwo e Facebook mar Ramogi TV kata e YouTube bende. Wan kod weche mathoth kaka nasengisi motelo kotenore gi weche mag siasa kinde mabende oganda jo Kenya pod medo nono jochung' malaro kombe mopogore kaluwore koda weche mag chwalo ne jopiny rombe mag siasa kaachiel kod twak mabende chal kod motimore odhiambo makawuono. Wachako kod weche mag siasa. Jalar content Kenya gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga orem ma ok ochopo yuoro mar dayo dhojo lar content piny Kenya. Kar mano Raila oyuoro e kampeni e gwenge mag Meru kama bende wacho ni en owuon koro omenyo rakore gi William Ruto e debe e ndalo manok mabiro e yiero maduong'. Kweth mar Azimio notero kisera margi e kaunti ma Meru kuma ne gilimo alwora ma Kianjahi gi mail 3. Kae gikone to Odinga ogolo pache e gimomiyo ne ore ma ok oyuoro e twak mar jogo mamanyo content piny Kenya. Mimi siwenda sana kufanya debate. Tuona hivi ujue sisi hatucheki na hatuchezi na kazi. Tutalinda haki zenu na za Wakenya wote. Odinga nonyiero kweth mar Kenya Kwanza ka osingo rakruok kodgi mar tipo dwe manyien. Wametutisha mara mingi zaidi. Baba anaogopa sisi. Yeye hataki uchaguzi. Kamwambia bwana wewe ingie kwa kiwanja. Leta watu yako. Na wewe ni nani yangu? Na wewe ana kwa Cheke imebariki Raila Amoro Odinga awe president wa Kenya. Odinga gikarua kata kamano nosingo ni piny owacho mar Azimio biro bedo mano mabiro deo jopiny e yore mopogore. Sisi tumesema ya kwamba Wakenya wana sababu. Wakenya wana nia. Tatu Wakenya wana uwezo ya kujikomboa ama sivyo? Kalore kod pur mar mira e gwenge makoni Odinga gilange nosingo loso lwasi makare ne jodak maka. Uhuru akamwambia mimi jamaa yuko hapo anataka kuonana na wewe. Nikaenda nikaonana na yeye. Nikakubaliana na yeye ya kwamba hii biashara ya mira itaendelea hata mpaka baada ya Uhuru kutoka tutafanya mambo yote bila makubaliano na Uhuru. Kwa hivyo yeye itafanyika. Wazee wamesema ni yeye. Mwingine anaweza fika hapa. Najua kuna mwingine aliletwa hapa. Na mimi nilisema huyo hapana. Pia wazee hapana, hatujafika huko. Hii umoja ya Wameru ambayo imeonyeshwa leo na Nchuri ni kielelezo kwa Mount Kenya yote. Hii mambo ya leo ambayo itajulikana kwa nchi yote itakuwa ni ya kuongoza mlima, ya kuonyesha mwelekeo ya kwamba wakati umefika. Tielo margi mogik mar manyambulu e masawa ma Kenya Odinga gilange koro singo ni obro tieko chenro mane ker masani Uhuru Kenyatta ochako. Odinga wacho ni odwaro ni jokiny makoni owuoth kode nyaka giko. Odiochieng' makiny Odinga biro tero kisera mare e kaunti ma Nyeri. Eric Owenga, Ramogi TV, maili 3, Meru County. Moko kuom jokanyo mag Kenya Kwanza ne otero kampen margi e kaunti ma Narok mar lombo jodak makono mondo biogo ne giombulu tarik 9 dwe mar aboro kotelnegi kod jalup William Ruto Rigathi Gachagua
Kwethno mabende ne oting'o Justin Muturi kod gavana ma Narok Samuel Ole Tunayo nyiso chir margi ni gibiro yudo loch e yierono. Romono kata kamano ne oduogo bedo kod tungni e kinde mane jachung' e laro kom MCA ma Narok Town kod otiko mar The Service Party TSP mabende nitiere riwruok mar Kenya Kwanza John Gatwa ne dwaro ni en bende miye thuolo mar twak gi jopiny. Hata hii uchaguzi ya tarehe 9 mwezi ya 8 tukiwa mrengo wa Kenya Kwanza, sisi tutaenda kuhakikishia wao ya kwamba tutaenda kushinda kwa hiyo vitu. Hadi tarehe 9 mwezi wa 8 kura yote ya Narok ya rais wa nchi ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto. Jotelo mawuok e dho Meru oseyo okang' ma jalup jatend piny William Ruto sani koro kawo mar bayo weche ne jatend okwach kich George Kinoti kod jotelo mamoko mawuok Meru. Jatend kweth manok e od bura ma Meru Ayub Bundi otelo ne josiasa kwa kagiseyo kweth ma owuok tung' mosuo gi Kinoti. Tumeona the deputy president akikuja mpaka nyumbani hapa Meru anatuzi mzee wa Njuri Ncheke na gavana wa Meru Kiraito Murungi mbele ya umati ya watu. Hiyo ni heshima ama si heshima? Hiyo si heshima kabisa. Ya tatu, tumeona yeye akienda kabisa kwa magazeti na kwa media anasema ati waziri Peter Munya anataka kumuua. Kwa hivyo tukiangalia ile mwenendo wao umefuata kwa DCI Kinoti, waziri Peter Munya na gavana Kiraito Murungi, hiyo ni kama kumaliza ukoo wa Meru, kwa sababu hao ndio wale watu wako mbele ya Wameru. Duol matayo yiero e pacho ka IEBC owuok oko mar jiwo jo Kenya ni ikruok oseketi makare ne yiero kendo kwedo lipode madibed ni tudo duolno gi maling'ling moko ma manyalo ng'iko yierono. Chris Owino ni kod ler mathoth ewi wachno. Ndalo 13 motelo ne yiero maduong' mabiro, duol matayo yiero e pacho kae olero ni chenro mag ikruok ne yiero mabiro dhi nyime e yo makare. E ote ne ute fwambo weche, Jakom IEBC Wafula Chebukati oyango ni gisechako tero gik tayo yiero mabiro kaka masinde mag yango nyinge jogo ombulu kata kimskit e kuonde luto ombulu maromo 46,229 mapacho kae. Kaka yo mar neno ni chenro mar yango nyinge jogo ombulu kitiyo gi lony manyasani otiyo maonge ng'ikruok moro amora, IEBC ne onyiewo kimskit manyien maromo 14,000. Makoro dhi chwalo kwan mag kimskit ma idhi tiyogo e yiero mar dwe manyien nyaka 55,100. IEBC bende osingo mar dhi nyime kod tiyo kanyakla kod jolar tend piny kanyakla kod agents maggi ewi ikruok ne yiero mabiro. E kindeno, IEBC osingo ne jo Kenya ni giseketo okenge duto mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga. E twak mare achiel kachiel gi Ramogi TV, Commissioner mar IEBC Justus Nyang'aya ogoyo iye piny ni gisedino rode duto mag kwalo ombulu. Wan gi biometrics ne wa register jowa gi lwedo. Koro wadwaro ni sama wa identify gi gi yangore no ni gin ng'ane gini, ibiro time gi lwedo bende. To chon ni time mana gi kitambulizo, itime gi ID. To sani kionge lwedo miketo kama, tibiro mana gi ID mari, to bende wakete machine, to ng'iyo to golo pichani, to gi details magi. Koro miyo bedo matek mondo ng'at maonge ID, to kendo ng'at mane oko register, to gi jok mane marach no osetho, ok nyal biro kendo go kura e station. Nyang'aya bende onyiso geno mare ni kambi mar Smartmatic dhi tayo yiero mabiro e yo makare. Kane imiye tenda, to ji nodhi e court, odhi e high court, odhi e public procurement board, odhi e court of appeal. Jogi duto te nowacho ni ng'anie organization ni ema umi tenda no. Madine bed ni no rach kaka ji wache no, ke kuonde moko to be ji time gik maricho, to moko bende beyo. Okenya yuda ng'ato ma is ideal. En bende nitie kuonde mosetime gik moko maricho,
nitie kuonde mosetime gik mabeyo. To ka jogi all this level mar kotwa wacho ni ng'ani ni ng'at monego utigo, wan watiyo mana kode. Ewi weche mag jopiny Venezuela adek mane omaki paw ndeke ma JKIA, nyang'aya odok ne apisasgo ka oyango ni gin jotich mag Smartmatic, ka bende okwayo josiasa mondo we loso e lo IEBC. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakura Ramogi kawere kod mago motenre kod weche mag campaign, to koro wadonje weche mag limbe mar jatend piny mar yawo chenro mopogore opogore mag dongruok. Kodong' mana matin ne jumbe ariyo to otieko thuolo mare mar bedo apis, jatend piny Uhuru Kenyatta oyango chenro mar dongruok mopogore opogore e kaunti ma Nakuru. Uhuru oyango chenro manyien mar loso teko sitima mani kod nyalo mar loso teko sitima ma okang' mamalo midendo ni Olkaria 1 AU6, ma en achiel kuom chenro mabiro konyo e chopo kare chenro mag sirikand Jubilee mag The Big Four agenda mar neno ni nitiere teko sitima moromo e pacho ka. Uhuru bende oyawo tesend gach okolo mar Maimayo manyiso ni olos manyien. Ka oloso bang' yango chenrogo, Uhuru owacho ni chenrono biro kelo lokruok ne ngima oganda jo Kenya. Bende ne omedo chwako siasa mag jiwo achiel kod winjruok makare e kind oganda jo Kenya. As a precursor today to this groundbreaking ceremony, we have also commissioned a number of projects in energy, water, transport, which collectively drives us closer towards unlocking thousands of jobs and also trillions of shillings in wealth for our people and our nation. For this morning, I had the honor to commission an additional 172 megawatts at Olkaria 5 and another 86 megawatts of Olkaria 1 additional unit 6 geothermal power plants. Kapod wang'iyo mago motenre gi weche mag siasa, wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama oyudo ni liet mar siasa medo dhi malo e kar chung' od bura ma Awendo e kaunti ma Migori. Josiasa kaachiel kod moko kuom oganda e gwenge ma Awendo ywak ni liet mamalo mar siasa ni koro ni obiro kod koko. Jalar kom mar kar chung' od bura ma Awendo Iska Oluoch ywago rochruok mar kampen mare manyobago e gwenge madede. Rochruok makamano jasiasa no tudo gi jaod bura masane Walter Wino ma korka kore to ramo ni en owuon ok otudore e yo mora mora gi tulo mag siasa madibed ni timore e gwenge ma Awendo. To ji adeko wuok e gari koting'o beti gi luth kabiro irwa. Koro nomako dhoga nono kaneno ka jogi biro to nwatemo ni mondo wadefend ngima mar madhe nikech ma ng'ama miyo. To wapoma ka jogi, anapoma ka ng'ato satonga ma kuma aye akia. Security ma wan go ka mag Awendo constituency kata Migori County as a whole ni ka giyie to mondo wan ging'iye ngima jomochung' to gi ngima jo Migori County. Nadwa kwayo yogombulu yomatindo ni Awendo ka wot gima wadwaro mogik en siasa mokwe. Omiyo jochung' ma wan ga Awendo ka dwa kwayo gi muolo gi luoro ni wasetimo campaign mar kwe. Sama wadwa tieko ni weuru watiek mana gi kwe. E thuolo mokalo 2017 ne wago siasa Awendo ka kendo na chung' gi jochung' opogore mane nigi experience e siasa. Onge incident mora mora mar gorruok manobedo experience kata manobedo reported anywhere. Candidate the name Iska, Dr. Iska, had a commotion with other supporters of her opponent, and fortunately our officers were there and they did manage to contain the situation. There were some few people who were injured and they were taken to Awendo Sub-County Hospital where they were treated and discharged. We are carrying on with the investigations and we are sure we are heading somewhere. Kwang'io weche motenre gi weche mag somo en gwenge ma Nyanza otelo e gedo mag klese mag lai manyien mar somo ma idendo ni CBC. Ma oyangi kod jatend migao mar somo Ngire George Magoha e kinde manotimo limbe sikundi ya wuoyi ma Hospital Hill Nairobi kama ne orango e gedo mag klese mag CBC. Magoha koni kato bedo ne gitemo matek mondo gedo mag klese rum kapok yiero maduong' ochopo tarik 9. Kaunti ma Nairobi kod Mombasa pod ywayo gi chien. I think we are now going to about several hundreds are complete. If you want to ask which region is leading, unfortunately that is the Nyanza region, where for example in Migori, out of 81 classrooms,
they have completed almost 50% of them. If you want to say lagging, the cities, Mombasa and Nairobi, have always been the headache. For whatever reason, I can't understand. Because if we have commissioned a classroom in rural Alego Usonga a week ago, why not this one? And we are now very focused in terms of assuring the general public that the balance of the 3,500 classrooms should actually be complete just before a day or so before election. Kakoro wadonje mago motengre kod ohala en ni jopur mira mawuok e gwenge mag Nyambene koro puoyo piny owacho kuom keto winjruok mar ohala e kindgi koda piny mar Somalia makoro dhi nyayo negi chiro kendo e pinyno. Jopurgo mawuok e kaunti ma Meru koro wacho ni loro mar chich mira ma Somalia osemiyo gi lal mathoth kendo bedo ni koro idhi yawe en fungruok maduong' ne ohala mar mira. Jakom riwruogno mar johala mag mira e gwenge mag Nyambene Moses Lishoro owacho ni gin kod geno ni piny owacho biro medo manyo chiche mamoko mag mira e pinje maoko kaka yo mar jiwo yuto margi. Kenya kod Somalia oketo winjruok mabiro yawo chich mira ka ne piny Kenya ka piny Somalia bende yudo thuolo mar uso rech magi e piny Kenya. Winjruok mar ohala no bende koro biro duoko wuodhe mag ndeke e kind pinje ariyogo. Kiwa na soko moja kama ya Somalia, ndio unaona wakifunga wananchi wanateseka. Kwa hivyo kutufungulia nyingine ya DRC na Djibouti, tunaendelea mzuri. Djibouti wakifunga hii tunaendelea na nyingine. Pongezi sana kwa serikali yetu ya Kenya na Munya na rais. Pongezi sana kwa hiyo umetufanyia. Biashara itarundi kawaida, ni vile iwezi kurudi mara moja. Juu wengine wameumia sana. Tungeshukuru sana na tunafurahi sana. Na pia tunaomba serikali, tunaomba rais tafadhali, before muhula wako uishe, hiyo mwezi imebaki, hata kama ni uselisheli pale ulikuwa, hata specialist mahali huko, naomba tu rais tutafutie soko hata hapo, ndio hii tupanulie hiyo mipaka yetu, ndio at least hii pesa ya mirai tufaindi. Hii ndio inatusomesha, watoto walikuwa wameacha shule wengi, saa hii watoto tunaenda kurudisha mashule yetu. Kwa hivyo tunaomba serikali ingetumboost na soko ingine, hata kama ni ile alada nifunguke tena, ama watufungulie ingine, hata ile wanasema ya Kongo, South Africa hapa, tuende nje, hata nje ya Afrika huko. Kawadhi weche motende gi weche mag tuke en tim mar Misri kata Egypt mane kod lony mararie tuke mag amen kido mare judo e joloch mag tuke go manobagi alap ma Moi International Sports Center Kasarani bang' loyo tim mar Angola e tielo mar finals. Tim mar Angola notieko e thuolo mar ariyo kendo loyo midila mar silver ka tim mar Afrika ma milambo nomi mich mar tim manobedo kod tugo makare. Tim mar Kenya nobedo kod odiochieng' matek bang' tim mar Cameroon loyogi. Grace None ma en jatugo mawuok e pacho ka ema noloyo tugo makare ka jo Kenya mamoko abich nolo e tukegi. Riwruok matayo tuke mag judo e pacho ka olero ni gibiro keto ikruok makare e tuke mabiro mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris e piny mar France. Jotugo mag Kenya maromo 48 noyuoro e tuke ka 6 kuomgi oloyo midila mopogore opogore. Gimano bende nyakwara mogi ema kelowa e giko mar weche manyien mag oimore midhiambo makawuono. Wan gi geno mathoth ahinya ni pod wabiro medo bedo kodi kata mano odiochieng' makiny. Kochakore kogwen wan kod chenro mar rupiny kama bende yude mago matimore e gwenge mopogore opogore pacho ka nyakwara mogi. Erokamano kuom keto Ramogi TV e weche manyien mag oimore kuom thuolono duto te kendo bed achiel kodwa e chakruok nyaka giko mag weche gi manyien. Ka kamano Okwa Nyasaye mondo mi obed kodi e utino ni mangima nyaka kendo thuolo machielo mabiro rome mana e Ramogi TV ka nikech ma e odwa. Nyinga en George Bati.